Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien. Ni jakom mar riwruok makedo ne ratich jotich COTU Francis Atwoli okwedo weche milome manyo ogolo gi jata tije mar duol marango chenro mag kembe chuk dar e pacho kae miluongo ni Fazul Mohamed, manyo nyiso kembego ni kik ging'ad oseche mag askari mondo gimi agulu mar COTU. Atwoli wacho ni COTU osebedo ka kedo ne ratich chuk dar kendo ok owinjore wach ni riwruogno ok osebedo ka konyo jotijego mag kembe chuk dar. Somebody called Fazul to us is a non-entity. He has never held any responsible position either in employers organization, the Federation of Kenya Employers Organization, or authoritative position in the government for that matter. With all these reports out of him, these reports, if you sum up with these reports, one from Ethics and Anti-Corruption Commission, which are live, he has 5 cases with the Ethics and Anti-Corruption Commission. The government is not going to take action against this boy. We are going to institute private prosecution for impersonating, because he's trying to impersonate as if he can.